Idol mana e chuny Onagi TV adundo jali. Nyaka tich abich kaka wuono to biro kandi odiochieng'no iluongo ni mar Jumapil tarik en tarik 14 dwe mar abich higa 2026 ka wabedo kandi kod mujumbe manyien 2027 mar Ugenya mano moluor Jerry Omogi Nyakorongo Jwang'o bende koro chung' kacha mar kelo lokruok county no ma iluongo ni Ugenya MP kata kar constituency mar Ugenya Nyakorongo Jwang'o odhi go kod mbaka to nyiso ni to en ang'o ma bende koro dwa kelo ne jo Ugenya kata lokruok mane ma bende nitiere ma biro sama koro bende wan kande kaachiel kod paro mopogore opogore kaachiel kod gwenyruok mag paro kaachiel kod oganda jodak ma Ugenya ka bende koro wadhi ni to en od bura mane ma bende koro gidhi chungo Nyakorongo Jwang'o wan kande kendo en achiel kuom jolinda mwananchi odhi nyiso ni to gie thuolo machalo koda kama ndie ng'ano ma bende koro gigolo madhi laro komno mar ker kochopo kacha ga 2 kod pro kod aberio mekete mane chuny Onagi TV kama ta chuny en Steve James aka Nyakwanyoronyo 1 luwe Facebook pages mago chuny Onagi TV, TikTok chuny Onagi TV kati subscribe in the channel mar YouTube ma chuny Onagi TV. Mtumishi Jerry Omogi kamano wacho ni Ugenya manyien 2027 maonge luoro onge to chama en chamo bro wachonu kamano mae kama okuyude go maber obro wachonu chama mae kama okuyude go maber mtumishi Jerry Omogi duog dala gima ber nyaka kawo muda mondo dhano twage maber omiyo chama bro biro dala miwacho na kia dala miwacho dala mang'eyo senen movement miluongo Linda Mwananchi dala miwacho takia ma kamera mari chaki yang na neja neno ma chuny Onagi TV ni to mtumishi Jerry Omogi nisewacho nitie jogo mabende samoro koro ma odiochienge mag nenie mokwongo Ugenya makanye miwuokie erokamano nyinga en mtumishi Jerry Omogi wod Ugenya kamiluongo ni Miare Village West Ugenya kanye mawuokie, kanye masome, kanye madakie, kanye madonge, minyaka bedo ng'ama ng'ongo. Koro kanye ma ae, to mana kaka owachi, adhi chung' bunge 2027. Sani, wan Linda Mwananchi movement. Kochopo at that time, wabiro dog party. Mwang'eni jo piny, bro hero. Nikech kirango madier, kama jo piny nitiere, en Linda Mwananchi. To gini bere wadonjeu. MP mari ma Ugenya sani lungo Davis mabende nigi kacha gi party ma MDG aneno ka jo Ugenya wacho ni en jalo bende koro wuweni. There are 3 things tigi mukadek. Number 1 wuweni. There are 3 things tigi mukadek. Number 1 en wach somo. Kamora mora madhano kodhi e school en kama dak dongre. Sani nyithiwa mang'eny bang' tieko grade 8 ka chopo grade 9 en shida maduong'. Anyalo wacho ni Steve awuok Ugenya sani to ka wacho ni ote masenwang'o kuom jonyuol
madwaro mondo omigi pesa magitergo nyithindi skul. Moko sama wuoye ni dhot. Mano wacho ni nitie shida kod wach skul. Namba 2, ma is very important. Mawuok sirkal mamalo en gimoluongo ni Social Health Authority. Ma members of parliament samwa wuoye ni, if you are very serious, ka members of parliament adiera adwa konyo jopiny, ni mae gimonego be discussed to the level ma iwacho ni jopiny kamoro amora mantie nyaka Ugenya en nyaka ginwang' chieth maber mondo ka ng'ato odhi suptal to nwang'o chieth maber to dok dala. Number 3 en manufacturing. As a member of parliament kata kaka mbunge 2027 the first bill maparo monego wadhiye and we need to go back kompono aye ne wa akanye ne wa akama, for example Ugenya ne wantie kod granaries ne gidhi kanye kuma ne dhano pidhe pamba no dhi kanye. Manufacturing en gima berie mogi kanyo. Kopo timo manufacturing maber Ugenya, pesa bro dhi ofuko, to gima tumre ni jonyuol bro nango pesa magitero go nyithindgi skul, to ka tuo mano then bro duoko dhier maneno Ugenya malich miwuoro. Koro gimoko adek: 1 somo, 2 chieth, 3 manufacturing. Mago gik moko adek. Erokamano. Wach mar SHA mabende oganda moko wacho ni ok otiyo. Wasebedo kande kaachiel kod jodito mochung' ne wechego mag thieth. Gino mage wacho ni oganda mawacho ni SHA ok ti, gionge kitambulisho kata mana kipande mondo magindikre SHA. Jogo mosendikore SHA man kaachiel kod documents mabende idwaro yudo thieth makare. Bende isefwenyo ni jogo mawacho ni ok giyud thieth makare bende gindikore SHA? Nikech nyaka indikri SHA koro kiyud thieth makare. Sirikal temo keto mano mondo miyo oganda mathoth oyud SHA, to jomoko pako ni SHA tiyo. Erokamano. Steve, kama ntie ndabe na onge upande? In go isa register SHA. Number 2, kama ntie ndabe na poka register SHA. Jari isa register. Apenji Steve. Kama ntie ndabe na onge upande? Nitie jok marom kodi kamano to onge go. Number 2, kama ntie ndabe na poka register SHA. Number 3, kama ntie ndabe na poka bedo matuo. To kapok register kisa register SHA tang'o miyo oganda moko tinyiso ni SHA ok ti. Kara ge register nang'o? Emoche niya, an a register SHA. Number 2, ing'ada pesa dwe ka dwe. To kadhi suptal, the first thing ka onge SHA no, the first thing magipenja eni in gi insurance moro. Nyocha sama wuoyni nyocha an gi jatuo yot mani ng'ada SHA tibendi ng'ade SHA. Kano wadhi suptal it couldn't work. Or what non-warit after 24 hours, it didn't work. Nochuna golo pesa fuka machulo. Mano hospital managerim. One of the private hospitals. Makwedo na wache kai. Omiyo jomochi ni SHA tiyo. One of the private hospitals. One of the private hospitals. Jomochi ni SHA tiyo. Ni temo public hospital. Of course, that's the first thing monego tem. But awacho nini ya? Health. Nitegi milongo universal health coverage. Yeah. A universal health coverage does not talk of en private kata en public. Social Health Authority works in both private and public. And therefore, again, on some of these subtal, anytime of these subtal, either public or private, onego bena nango chieth nikecha chulo pesa no ting'ada pesa. Samithi chulo SHA okwach ninga Social Health Authority en ma public ende. Iwacho ni dhi subtal. Gisega wacho ni dhi public ende. Donge you are aware ni government nogolo osiptende moko mag ji giwegi mane wacho ni mibadhi no mako. Mane momiyo no owacho ni SHA ok nyal tiyo osiptende go nikech report magichiwo ok ni kare. Tende nigi wacho ni gisethiedho jok mang'eny lakini jok madhi kanyo to onge. Omenda magichoko lakini ok githiedho oganda. Anyalo wacho ni suptal manadhie ne is not one of them manogol kanyo. Hey, mind sure go. I'm very sure. Steve, giving gimasomo bende en mana public health no. Public health. Mane masomo. Koro gimeni wanyiso jo Ugenya mabende koro neno gini mtumishi Jari Momogi. En kiwacho ni SHA ok ti. Koro giweke ka gindikre. La. Ndikuru SHA. To one of the bills mana paro nwa botero parliament or in the National Assembly. And it is a right. En ratich ng'ata I Kenya. Nyaka jo Ugenya. Nikidhi suptal. Nyaka chiedhi.
kendo ithiedhi maler, kendo ithiedhi maber midog gi ot. Ok onego bed ni kwadhi i suptal to ng'ato pod wacho ni dhi nyiewo yath to siemo ni dhi od chakate mantie yath. Mano wang'e gima timre. Omiyo an gimomiyo adwa chung' bunge ni I'll take a bill in parliament to relook on the Social Health Authority. Mondo ja Kenya moro amora as enshrined i chik marwa the 2010 constitution en ratich ng'ata ng'ata i Kenya kae manwang'o thieth maber. Si bora afya ni afya bora. Mane gima wacho. Mtumishi erokamano maduong' ahinya. Adwa mondo wapiny mana penjo achiel katwaya weche mag thieth gi. Iwacho ni sekta mar thieth ni mabende koro intiere maber kabisa kendo ilony. Jo Ugenya winji dwa dhi bedo kacha mjumbe mar Ugenya higa 2017. Bende isewinje jogo mabende wacho ni SAA osekonyogi e yor achiel kata ariyo adek. Kiwacho adieri makende. Erokamano. Adier makende en ni asewinjo ka jomoko wacho, not necessarily from Ugenya, jomoko wacho ni SHA osebedo ka konyogi. Ing'eyo Steve gimonego wache niya. Nitie SHA, Social Health Authority. Then nitie the services mani osuptandewa. So SHA nyalo bedo kanyo. Then there's the services mani osuptandewa. Winji, the national government does the policy and does the recruitment to some extent. More so on level 6 and parts of level 5. But otherwise, health is devolved. Monego T county. Gimonego timre niya. The county government, kod mbunge, and the MCAs onego bed gi ti karachiel mondo wawachuru gimoro dichiel. Namba achiel, en ni kwadhi suptandewa. Adier kidhi suptal, kituo, kisebedo registered SHA tichulo yearly kako seketeno. Inyalo dhi suptal midonji minwang'o all the services nyaka yath midogi dala makigolo pesa. Ooyo i Kenya kae dak inyal. Tabu apar ni Steve, kidhi pinje kaka Egypt including kidney dialysis is free and free of charge. It can happen here. Mana kwa ng'ado wach mibadhi matimre sirkal mamalo gi pesa mabiri county kae. Tapanyo nyalo bedo maber kabisa. Samwa wueni okonego bedi ni ka ng'ato dhi suptal dak nwang' thieth in 2027. It's immoral as a country. Erokamano. Namba 2 kende wacho ni weche mag somo gi idwa kelo okang'no mamalo mondo nyathi ka nyathi mabende ni Ugenya kacha oyud weche mag somo. Gesa mabende wawueni kwa wuondre nitiere nyithindo moko mabende oseyudo basari ma sirikal samoro osekonyo kata mana MP ma Ugenya osekonyogi achiel ariyo adek. Koro gima timore ni lokruok mane ma ini kelo ne jo Ugenya e pok mar basari chalo nade? Erokamano. To ber kelo penjono. The first thing makadonjo bunge 2027 I need to look at those bursaries miwachogo. Okonego beni MCA ngi bursary. MP ngi bursary. Governor ngi bursary. The national government ngi bursary. It's immoral. Gimonego time niya. Pesa gi te okaw directly to this school. Reason en niya Steve. Kiko wondre uru. Mibadhi matimre kundewa kochakre offices mag jotelo nyaki schools must end. Kadier wadwa konyo nyathi mowuok kama ntie chan to pesa nitie governor ngi basari mare, MCA ngi basari mare, MP ngi basari mare. Ama kikwa ket pesa ni to watch ni for example in Ugenya we've got these thousands of students in schools mag secondary school and this is the fee. To akaw pesa to watch ni look at this. Warang ni nyithindo mag moa kama ntie chan. To akaw pesa to directly to school. Come your third party tabiro ago ni mbunge chonga pinya dwa pesa motera go school. Okonego bed gima kamano. Kadier kaka chik wacho any the school kata education is a right. Basic education is a right. Ideally Steve, wachura dier en kena ngini makaya sana. Ni samwa wuoye ni higa 2027 nipo nyithindo moko dak dhige school. Wanyalo dongo nadi as a country ka nyithindo kudhi school. Dak bedi.
wanyalo dongo nadi ka nyathi dak dhi a whole term dak dhi school nikech fee onge. And the worst off en ni pesa nitie to pesa gi part of it dhi joma nyalo. Wakau pesa ni te oketi agula chiel oteri school di chiel kao these millions timi MP, these millions timi MCA, timi governor. Where does that money go to? So the first thing madwa dhi timo kaka mbunge and we must ochuno nyakwa kel pesa ni agula chiel to teru pesa ni directly to schools. Manota dear wabulinda mwananchi. Toka ni pesa pod dhi kuom jogi third parties an kaka mbunge kadwa pesa no nego this school directly mondo konya thi motamre madak this school cha mane ko nego bedi kro chik nyaka loki. Manyiso ni pesa onego benitire school koro nyathi ka nyathi dhi school gi pacha nikech then mane mowacho nikech kirango the current policy and there is free primary education. Ng'amoch ni free jonyuol pod golo pesa to ginwango skund osenwango away ma pod gigole pesa. Basic education that is including up to grade 12 it's supposed to be affordable, it's supposed to be free to the parents. Kenya dear and free just like any other country. Kadier wadwa bedo a developed country. Nke sani we are not a low middle income country. Samoa wen kwa sechopo middle income country nyithiwa konego bedi ok dhi school okonego bedi pesa nitie Kenya kae nyathi ka nyathi onego bedi at least ochopi in that grade mawacho no. Erokamano nyakoro mga jwang pod wan kande kaachiel kod mtumishi Jari Momogi olero unwa kacha lokruok mabende odwa kelo ponono nedo kacha komno mar Ugenya 2027. Gino mabende osebedo ka chando gwenge mopogore kata mana Ugenya no en youth kata mana rowere okosebedo kimiyoga tije to gine magi ng'eny sani masamoro bende koro kelo nyaka weche go magarite kwe. Ere kakineno kaka mjumbe gino mabende samoro nyalo timo mondo yudhe wage one kaka nyalo makore kata gino magi nyalo timo. Erokamano. Higni 12 kata 13 mokalo nano jana kata rawera matin kabisa to ne bed ni jonyuolna oko empower kata miya gimo majatim dunya bende koro aonge kama tiere ate mwacho nani anango pesa nitie kwarang kata national government nitie ministry ma youth affairs Samoa weni. The question kata penjo monego apenje ni that youth affairs timangoa Samoa weni. Gimonego benwa timo eni rowere onego bedni bedo empowered to an extent ni en gima onyalo timo gi lwete. Nitie gimoro mosomo monyalo timo gi lwete. There are two things here mopogre. Rawera makodhi school kod rawera modhi school. Magi jo mopogre. Opogre. Chalo odiechieng' kod otieno. Koro ka rawera obed empowered to an extent ni onyalo timo gimoro. Then pesa. Monego bene empower the youth in terms of yaon gi gimo magitimo. Monego bene timre. Awach niye. Nyocha pesa mono biro ka en nyota program. It was a World Bank loan that was given to Kenya. Gima notimre marach I pinywa ma Kenya kae ni pesa manotigo kaka logistics. Ker gi joge ka wuotho I piny mangima kae Kenya mangima kae ka giwuotho ka gidhi miyo yudhe siling 20,000. Pesa mane gitigo logistics ng'eny kata manomi yudhe. Kanye makose. Other countries, African countries benonwango pesa. To ne kwaneno gimo PR mo manone Kenya kae. So pesa wa waste mang'eny madiero onego beni dhi konyo yudhe. En wastage matimre. Koro pesa ni ka yudhe joseme gima tim kata osepuonj gima gitim. To part of this money monego migi en monego giyago gima gitimo mondo ngima gi odhi makare kendo ngima gi odhi mbele. Mane pacha. Nyota mewacho nano ka tipo mago jende moko golo kacha testimony kaka pesa no konyogi kendo o boost ohandgi.
Iwacho maber. Nitie gimo wacho gan resources are scarce. To gimo nego watime ni pesa mogol madhi miyo yudhe kata makonyo yudhe. Rang yudhe miwacho ni osegolo statements ni osekonyogi. Ko rang yudhe go kod rang pesa mowach ni osegoli. Rang yudhe mawacho ni pesa okonyogi, ai rang pesa manogoli. You see the difference. Your answer or your guess is better. Just like mine. Janeno. Janeno beno ng'eyo. Janeno kamintiere ng'eyi be. Ni pesa manowach ni World Bank ogolo kod yudhe mawacho nosekonyogi opogre. Pesa manogol en pesa mang'eny mane World Bank okele Kenya kae. But yudhe mokony gin yudhe matin mane motemo wacho ni pesa manotigo e logistics ka jogi wuotho gi ndeke kae kamora mora ka gidhi no yudhe. Pesa no ng'eny molog pesa manomi yudhe. Mane gimotemo wacho. Wastage kod theft of public money and the loans ma Kenya. Nonengo benitime nango. Very good. Pesa nimi ministry. To ministry kirango nyaka counties kae, there are groups that are already registered. My pesa nedhi directly to the groups. Okochuno nyaka ker kata jalup ker kata the CS bikisumo kama antiere ni romo gi yudhe 1,000 migi pesa. It doesn't work that way. Doing one groups kai mongere ango pesa ne kidhi directly to the accounts. Nyaka bi kai kode a delegation of 30 people that are taking allowance of 16,000 shillings per day. Is nonsense. Gimotimre ni pesa manokwal gi pesa mane omiji ka wuotho gi ndeke kae ng'eny mane moloyo mane yudho nwang'o. Erokamano maduong' ahinya, winjo ka kilero gini maber kabisa. Ugenya 2027 chumi ter. Wakawe. Ukawe. Ground isewuothe moromo nade? Ground wasewuothe kata sani an Ugenya. Igo campaign. Okago campaign. Awuok jopiny. There's a difference. Campaign gin mag wuondo jopiny. Ana wuok jopiny gin magiwacho na ngang' marach. Emomiyo gik mawacho gin magiwacho na. Dangi wugi jo Ugenya achiel kachiel minyal mtumishi. Emomiyo nitie gimiluongo ni public participation. Iwinjo? Sama adhi church kawuono. The first thing jopiny owacho gima gin. Gima timre kanyo. Kanya mabenda kawe point. To kanya mabenda wuoye gi jowa. Okamano. To samiromo gi mama ni, samiromo gi ng'ama wuonu, samiromo gi nyaminu, iromo gi nyathini moro, ipenjo ng'ini piny chal nadi, ni mae chandowa. An ang'e nadi wach Cotton koko wachna. Ugenya nigi wards adi? Wan gi wards ang'wen. Wan gi West, Ukwala, North kod East. Wards ang'wen. As of 2022, about 64,027 registered voters. Kamano. To isei buotho wards ang'wen gite? So far, by the way, nyoro emanya landi officially in Ugenya. Nyoro ni achung kaka mbunge 2027. Nyoro emanya landi officially to the people. Ilande kanye? Alande Ugenya. Kanisa? West Ugenya. No. Nyoka lande ikanisa. Kanisa en kama wadhano dhi eleme. Kanisa ok en ka siasa. Kanyo nego apare uru. Kanisa en kama wadhi gon Nyasaye erokamano. Komiwa ngima. Kod komiwa osiepe. You know, jonyuolwa mantiere kamano. Ilande kanye? Nyalande mokwongo nyalande groups mag youth manya romogo bang'e nyadhi goyo ni owadwa, nyalalo owadwa moro mos dalawa kanyo be nyawuoye kod jopiny kawacho ngini ka dalawa adwa na wachno gima dhi mbele kamano. Kore kichako ng'wech maber limo wards gi? Kore kadwa chako ng'wech maber limo wards. Gima ber ni station man tiere ni osebedo ka konya nikech jowa chunyona gi TV kae. Jowa osebedo kaluwo chunyona gi TV. Ma last time kana nitie kare mane ibe gi winje wachni bine gimor sana ni wuod giro kendo duogo 2027. Ma giteri wang'ni maber kabisa. Kendo gimor gilinda mwananchi. Kendo giwacho ni Kenya kikawuogie. Jo karito mana igi. Wan waritogi. Gimor sana gilinda mwananchi. Kendo jo genyoru kamano. Linda mwananchi wabiro Siaya very soon. Mondo ng'is jowa ni Siaya ka baba. Chuny linda mwananchi. Koro Ugenya kanyo ine mbunge malinda mwananchi. Ugenya Steve anye de facto member of parliament
mar Ugenya, Linda Mwananchi Movement 2027 onge moro kiwinjo moro to mano usepango senator gi governor bende ma Linda Mwananchi. Ok adwa wuoye mago samwa wuoyeni sani anyalo mana wacho de facto MP ma Ugenya. Koro ngene gima bende samoro chando oganda gi Linda Mwananchi ni chal ka gima okun ready. Kokwan ready Steve, kokwan ready yesan ukia pati mudwa chungo okay ukia jokmat ukia ngama dwa governor kacha senator pokubedo piny tineni oduni chal ka gima ground nitie lakini jokma dwa chungo positions go podonge luoro nitie. Ok luoro nitie. Tang'o matimre jong'eny achiel kuom nyien go kae okamano yoni koma betie ni koro ji ng'eny waluongi ni jo ng'eny madwa chung kombego but kaka Linda Mwananchi Movement ni wabro bedo piny to wawacho ni koro kaka ntiere ni watimo nang'o ng'ane bendo chung and there is party and there is a party mabiro very soon and if possible then wabro dhi nomination if possible mondo koro jopinyo ogwel ng'ama gidwan mondo otel nigi party mabro biro no after Linda Mwananchi Movement has established itself well. Utinde molo ungo nade? Erokamano adagom duoko but ing'eni daka wait ilo tienda molo pano tienda molo nyalo duoko penjo no maber. Ing'e gimomiyo penji. Inende ka gima mala mi pach japiny. Okay. Itiero mumoro mabe notimore kacharari da to no onge koro oganda moko paro ni kose samoro Linda Mwananchi ka ndie ni kode. Linda Mwananchi nitie progressive people. To tienda molo is very progressive. To kaka wachi ni kae Linda Mwananchi kae ma chunya gwambo ntiere. Ting'e ni kama chunya gwambo ntiere ema jowa gibendo hero. Nyalo bedo pache ni nyalo biro koni. Warwake kodwa biro. Nikech she is a very progressive leader. But as for now, whether it's this side or the other side, en monyalo duoko. But ntiere ka kusiro mokode bende un kaka jo Linda Mwananchi. An pok aromo kode kamano. Ne wan kacha gi Liel mabende koro ne moluor governor ma Siaya James Orengo luongo ni the de facto party leader mar ODM. Ne wacho ni kantire kweth moko mabende samoro dwane mondo koro uriuru godo. Na winjo ko wacho no Matiang'i kadwa biro Nyanzo bi, Musalia Mudavadi kadwa biro Nyanzo bi, gin gi yetiyo kanyakla. Mano wacho. Jatela mora mora mani Kenya kae oyiene mondo dhie kamora mora mondo dhok wa kura. Okamano. To gimorango en ni onego bed ni kila ng'ato nyalo tiyo kata ng'ata. Mane ka bende Kenya wadhi mbele. Omiyo ka de facto party leader ma ODM Jabo no wacho ni onyalo tiyo gi jok makamago kata Linda Mwananchi nyalo tiyo gi jok makamago. Bende ber nikech adier makende ni onego wati karachiel mondo otiru Kenya ni mbele. Okonego be jomoko ikwedo ndak bi Luoland, jomoko be ndak dhi Kisii, jomoko be ndak dhi Nyeri. Okonego be kamano. Konyalo tiyo karachiel in the sense man nyalo tero Kenya ni mbele. Bwa make sure ni William Samoei Ruto or the one term the better for the country. Tang'o momiyo ODM Linda ground katiyo gadwa siro tend William Ruto to uneno kama noto rach no. Aya Steve. Steve. To Ruto podwa tiyo gi jomoko to ber no. We awachi ni gimomiyo tiyo kod Kasongo en gima lich matek. Number 1. Just this week. Makimana gi kanyo wada dhi break ang waduogo to dhi chako gi kanyo korom gajwang kamora mara mitenje korom gajwang ka thul makena magoniro kamano madonga anya kuom medo kete mane chunyo na gi TV adundo jaluma potai chendo ni and Steve James aka nyakwanyoronyi wanan kande kachiel kod mtumishi Jarim Omogi mano jachung kacha mar Ugenya 2027 en Linda Mwananchi lakini wacho ni kapok watie kodhi nyiso no dhi chung gi party mane waduongo bang' sama chuok. Awinji. Mtumishi modh pi. Awinji.
Luo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha chuny onagi TV adundo jaluo. Wakam chenro machalo kaka Dund Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Kama pod wan kande kaachiel koda iluongo ni moluor mtumishi Jarim Omogi, ma en jachung' kacha mar od bura ma Ugenya 2027, kendo en kanda kaachiel kod puoth mar Linda Mwananchi ni Korongo Jwang'. Kapok wadhi break na wacho ni Governor James Orengo, de facto party leader ma ODM, nowacho ni oyie tiyo gin gi tiyo gi ng'ata ng'ata, jogo ma bende koro siro gol mar kata thicho mar William Ruto oko mar apis. Mano sawa. To ka jo ODM Linda Ground to koro owacho ni gin gisiro tend William Samoei Ruto, koro mano to rach. Thuolo en mari Jarim. Erokamano. Gimomiyo dakwati kod or gimomiyo wawacho ni Linda Ground, wan waluonge Linda Tumbo. Ipenja gimomiyo kin ka gitiyo kod ker to an ang'o wan waneno mano rach. Namba achiel,
onge kaka diti kod joma just last week kane jowa wacho ni bech mafuta oidho. The first thing manotimi en goch, en nek kod en hinyo ojende kod mine manodhi ndara. Samo wuoyeni mwengo japar notho nikech mana wacho ni mafuta oidho. Namba 1. Namba 2, in June nyalo par 2024 and part of 2025 ntie wach issue mar the finance bill last year mane walalo nyithiwa mang'eny nikech wacho ni finance bill rach. Nyaka samwa wuoyeni onge ng'ama oseteri jela, onge ng'ama osemaki, gimwaneno en PR mane modwanwa dhigo mbele. Mwacho ni Linda Ground utikode manodawe. Namba 3, William Ruto, Sirkal William Ruto. Corruption is the order of the day. Kwalo pes jopiny sani ema timre mang'eny mogik e sirkandni. Parie ni during Uhuru Kenyatta nowacho ni walalo 2 billion shillings per day, and that time the current president and deputy. Koro parie sani pesa malal. At that time then 2 billion sani pesa di malal. Namba 4, ushuru ming'ado jo Kenya kod services mwanwang'o bang' ng'ado osur ok rom, ok chal dakipim. Joma tiyo manena sani ung'e gima timre payslip maru, but parie services minwang'o kaluwore kod osur ming'adi nikech ang'o? Nikech mibadhi gi kwalo pes jopiny. Mogik, somo onge kaka sama wuoyeni kaka mana kaka sewacho. Education is a right. Kaji okodhi school maber nikech gima timre en ni samwa wuoyeni nyithindo mang'eny ni dala ni ute nikech dak gionge fee madgidhigo i school. Koni tiwachonwa ni samwa wuoyeni pesa mang'eny osedhi education sector. Pesa gidhi kanye? Onge kaka wanyalo riure kod Kasongo. Joka to riure Kasongo nikech osemigi chiemo. Sani dhogi opong'. Dagiwachi. Njo gin kamoro nyaka kae bu jana moro nyiso gi mafuta. Giwacho na mafuta no kawuono onge, apa ni confuse gima an. Mane kaka ne giwacho. Donge no nyis gi mafuta kube. Ang'o miyo? Nikech jopiny ol. Steve dhano chandre. Onge kaka wan wanyalo support William Ruto. To kwa miyo William Ruto just even a single extra day, we are doomed as a country. Kasongo has to go home. Just one term as Linda Mwananchi movement. Kasongo moero kaka oganda mag Luo bende koro osekelo weche mag infrastructure. Kaka ugenya maru kono setiyo matek. Infrastructure Kasongo kokele. Every Kenya has a right mar nwang'o that infrastructure kalure kod osuru magolo. But gimo wacho en ni kata infrastructure mokelo no is not commensurate called the amount of tax ming'adowa. So is a right mondo pesa no ken mare, pesa en ma jopiny. The government has a right and every Kenyan has a right mar migi services miwacho gin infrastructure mage. Sani awuok Ugunja, kiwuok Kisumo kae kidhi Busia, kata tielo mtoka dong' ni ndara nikech buche kod potholes mantiere. Mano infrastructure mane? Samwa wuoyeni nitie kata Kisumo kae nitie kendo madhano onge pi. Infrastructure mare. Infrastructure mane miwacho no? Namba 3, infrastructure. Penjiri ni onego kel infrastructure or we need to work with the software.
Kigero na ndara to onge gima chamo, abro dhi ndara nadi. Igero na ndara to onge chieth maber, abro dhi ndara nadi. Igero na ndara to nyathina chandre iot, abro ndara abro dhi nadi. Igero na ndara to onge pesa ofuko mana cham, abro dhi ndara nadi. Koro nego warang ni wadwaro do we really need some of the very expensive infrastructure, or nego wadil kod software, health, education and manufacturing. Kanyo monego waketie pesa, nikech directly pesa no bro dhi ofuko maja piny. Mane kako nego bedi. Jari Momogi anyisi na yawo mabei. Adhi aneno paya miwacho ne ogerno. Adonjo nyaka leg kacha, leg front kacha olosgi. Ago mbaka gi jok mauso kacha gi jok mabende kwang kacha. To giwacho ne gin gisiro mana 2 term. Nikech ohala dongore kacha. Moko kuom gonyisa kacha nikech gino magineno gitimo yute. Raiso okelo nagi lokruok. Ndara igero. Steve, eriwo Homa Bay. Wach non poverty level ma Homa Bay sani ni kanye. Samo wuoni ni kanye. To gimi wacho ni jogo wacho ni en 2 term no. How does 2 term come up with what we are discussing at this time? Gimotemo wacho en ni kochopo at that time erinwo Homa Bay. Wan kaka Linda Mwananchi ne wan Nakuru. Wan kaka Linda Mwananchi ne wan Mombasa. Ne wadhi Narok. Ne wadhi Kitengela. Wabiro Kisumo. Ne wan Vihiga. Joka wacho mana 1 term. Erini wacho Homa Bay. Wan wase how many counties makwanogo? Koro kiranga dier. Where is the association mwacho ni hawa? Adier kakwa nene ni? Gero moro gore ka ni Ruto ero rach lakini dongruok ero kelonwa. Kile mane nitiere ka nok par luwe Nyanza. To enero matenten modo ni okelo piny ka. Dongruok mane? Dongruok awacho ni sani. Ini jaluo ineno gik matin. Awacho ni sani awok. Bende winji. Penjo piny. Awacho ni sani awok Busia. Busia nyaka Kisumu. Kama ne kayo 1.5 hours, sani kayo 3 hours. Buche man kuro omera kakotho chwe iwenen lake. Yawa. Kara infrastructure mane. Warang Kisumu Busia road is a very important road. To kada dibed ni Kisumu Busia road sani en samo wuoni en puodho. What infrastructure mane? Samo wuoni kidhi Busia kama wacho no. Kata Masiaya kama aye. What's the poverty index? Masiaya. Sama aye awacho ni sama biro kae the number of oteman go kae maji makwayo ni hawa. Terwa nyathini school mondo dhi osom. Nyathina ni odhi hinyre kae. Nyathina dhi kethre idho oda kae. Ng'eny. That is the software mwawacho. That the software mwawacho. Erini wacho joma lupo. Okoni gigi ta odware tama chiel. Apenji. Sama golo suru wacho nogana ngowa. Igolo suru mondo services to come to the people. The services are now there to the people. Tapenji. One of the software mwawacho Steve. En mibadhi matimre in national government. En gima dak wachi. Nek nyithiwa osetho e sirikand ni. Kuo yawa. Adwani ng'i kamera ne mtumishi Jari Momogi. Sirikende duto tema osebede kata kichako gi Moi Uganda ne tho. Sirikal ne neko. Sirikende duto tema osebedo goge mibadhi ne ntiere sirikende gi. Lokruok mane mudwano keti monyalo nyiso japiny ni sirikal modwa loso ne ok dhi bedo gi mibadhi. Pogruok mabende odwa kelo ne japiny nikech adieri ok ni Ruto mokelo gi dong gigi ne timorega. Erokamano. Wan kaka Linda Mwananchi. Gimo wacho mokwongo jopiny tadwa nuwinjo. Adwano ma ing'eni duonto nagi. Wagaga mbaka sobali. Kabisa. Politics mate lakini sobali. Kabisa. Ayego jopiny. Wano wacho niya. Steve wacho ni for a long time sirikande osebedo ka kwalo pesa, osebedo ka neko, osebedo ka ywak osebedi. 2 wrongs does not make a right. Doesn't. That time gigine timre at that time. To even at that time
Jika Jim Kenga, Jim Nyawawa, ne gintere ne giwacho ni mibadhi ng'eny. Emomiyo, Steve, in 2002, ne owacho ni Moi must go. Nikech ang'o? Detention without trial nentie. Mibadhi nentie. Ma Moi, at that time, jaduong' ng'otho 1 million shillings bagne. Iwinjo, nentie. At that time, ji nowacho ni Moi must just go. And he went. Iwinjo. Come Kibaki. Kibaki was a one-term president, by the way. Gimwang'e ni 2007 Kibaki, Raila Onyalego noyombo Kibaki in 2007. We know it. Why? Because of the same problems. Emomiyo wacho ni even 2027. Gik masewedo ko wacho ka 2027. We must again say them. Niawa, enough is enough. Wan gimwa kwayo, kendo gimwa wacho as Linda Mwananchi. Gimwa dwaro en just implement the constitution. Period. And teach ma ja Kenya mora this school. Basic education is a right. Period. Nyathi nyaka this school. Number 1. Number 2. Article 43 of the constitution. Eni kila ng'ato nigi ratiro mar thieth. Period. Just implement the constitution. Number 3. We have got the EACC. Ng'ato kan mibadhi iteri court, iteri jela. Konwang'e nadiero kwalo pesa, kao pesa cho piny. Onego teri jela. Period. Just implement the constitution. Nothing else. If we can implement the constitution, Kenya no dhi mabor. As long as we cannot implement the constitution, because kiranga article 1 of the constitution wacho niya, we the people, wan kaka jopiny, teko ni kuom jopiny, teko ken kuom jomiyiero. To ka ng'amo yier kwalo, ng'amo yier neko, ng'amo yier ok par jopiny, ok onego mede kata mano odiechieng' achiel. Emomiyo wacho ni wan kaka Linda Mwananchi, what we want, just implement the constitution. Mano kende mwakwayo, and this country wabro dhi mabor. Koro kaka Linda Mwananchi, ng'ano ma is going to be the flag bearer madhi tingo bandera mondo gol William Ruto oko. Jopiny dwa ng'eyo gini. Erokamano. Jopiny kaka asewacho, gima ber, gima mit, gima bolre, nyaka kaw muda. Gima ber. Kata mana rech kidwa chwako, Steve. Kata rech chon kaneri ichwako rech. Apenje ang'o machando ukech Steve penjo ya duoki. Ruto sewuok kacha dwaro serikal. Owacho ni ene modwa mondo timre nade. Odwa dok e tam mar 2. Linda Ground wacho ni gin gi support Ruto. Unu Linda Mwananchi. Ero udhi e debe. Ugolo ng'a. Erokamano. Ng'amwa golo chwakre. Emomiyo wacho niya. Chwakre nade. We atieki. Chon kana dongo dawa nin gagul. Agul emani chwake gambuta ngege. Chieg muchwiny. Samon tiere ni wani jokon. Ilose. Kosudhi siro ng'ato. Ilose. Iwinjo. Samwa wueni the party leader mwang'eyo. Ena Jim Kenga, Jim Nyawawa, Jim Nyatieng, wod Nyamayanga. Samwa wueni. But penjo miwacho ne en gimwatimo en sani upod wachwake. Wabro wacho nu the flag. Uchwako party leader ene modhi chung. Wachwako Samwa wueni Luoland kae kane Raila odhi ng'ama nowenwa ne norengo. Jomoko mwacho kama kato Linda Tumbo. Samwa wueni party kai, Samwa wueni Luoland. Your presidential candidate en ng'a. Samwa wueni presidential candidate pod wachwake. Kochwiny. To Kenya wagolo nicha. Umbu kia. Oknwa chwake. Apenji. Kin gimi chwako de ng'e gimi chwako. Koso wakia gimi chwako. To iwinjo ka jomoko wacho ni ng'a. Emwacho ni pod wachwake. Oknwa kia wang'e jomwa chwako. Sama kero ngege atero mbuta iye kacha. Wachwako gimoro. Koro gimwa chwako no weuru mondo wachwake. Ai wakelnwe mesa. Tubro iye kode. Jiario mwasewacho. Mewa structure maru mar Linda Mwananchi. Jiario mwawachogo. Aya. The other side one is structure. Mewa structure maru mar Linda Mwananchi. Structure maru chalo nade. Erokamano structure nitie as we speak. En nade. Structure nitie as we speak. To gima kwayo jopiny. En wachwake. Wabro mu structure. For now jopiny bedroom house. Wacho nu. Ni gima ber.
Gima ber, gima muol, gima mit. Mtumishi structure onge. Ipenja ka structure nitie. Wan gorengo, wakonyi, wan gorengo, wan gi Babu Owino, wan gi Sifuna, wan gi joma moko. Structure maru chalo nade? Equal leadership. Ng'ama timo ang'o, ng'ama timo ang'o? Equal leadership. Equal leadership. Very good people. Very good people. Joma ber. Orengo tene wuok acha ene de facto. Oko wok ne de facto jopiny. In fact, Orengo ODM party leader. Steve. Linda mwananchi. Steve. Gini chalo na nyiso jopiny kech wacho ne to structure maru chalo nade. Ero un gi jopiny samoro jopiny pako lakini koro to structure ni en ng'ano matimo ang'o, ng'ano matimo ang'o, ng'ano matimo ang'o. Erokamano Steve. Mano be okinyisa sa japiny ka ma kamera. Erokamano Steve. Jopiny awachnuye. Samwa wueni. Linda Mwananchi movement under the leadership mwang'eyo within kamantu kamwantiereni the de facto party leader James Orengo and the other leaders kodwan kamwantiereni wachwakonu ng'ama wabokelonu ji ariyo ma we are very sure chieng' mano landi chali nitie ywaruok e girune. Warruok to leader tumbe mawacho. Ka be nitie ywaruok dineno ka achiel. Ero 31st dongero wadhi Machakos dineno ka achiel. Du yware ng'ama udhigo kamoro dichiel at the same time. Macha mana public image samoro. Omera. Koro gima nie ot to jikia mupondo ka. Steve kanyipado dhako kawuono gotieno. Uwuotho kata udhi chamo chips ikibanda moro. Dhano nyaka ing'u pato nyoro. Duoka. Ijo. Ywaruok moro nitie ka ng'ama kawango. Ema wacho enia. Ka be ni pado ng'ato nyoro gotieno tu wuotho ng'ato bro neno. So far ko mantiere pok waneno gimi wacho. Mano japiny ma winjo ga ngero mamiye ka pile osengi gimi wacho ne Koram Gajwang'. Pono ni kaja kipenjo moro amora ni Koram Gajwang'. Pod wan kande kachiel kod mtumishi Jari Momogi mabendo wako godo mbaka kandi wang'en ta japiny wacho ang'o comments wan godo kandi wan gi iluongo ni an gi George Mwanga wacho ni omera serikal opar maber kaka ginyalo konyo raia. Paul Ojwang' mtumishi Jari Momogi kasa ng'ata kikimbeki Lona Wilson Steve you have tough question. Mtumishi onyiswa kacha ni to structure chalo nade kacha ni Koram Gajwang'. Kwa kamano to pod wan mana kandi ni Koram Gajwang' kawa dhi mbele Nairobi City. Kamano. Gubernatorial position teko ka. Ng'ama chendo? Ng'ama kao governor Nairobi? Babu Owino. Senator? Termos. Babu Owino ibedo governor ma Nairobi. Senator uchungu. Governor ma Nairobi ibedo Babu Owino. Babu Owino, one thing Babu Owino no se wuok ko wacho ni an odhi kao senator. Kaka wo governor to odhi kao community after 2032. Odhi kao 2032. To imbi wuok. Kaka se wuok. Koro pangwa koro governor Babu Owino, Linda Mwananchi. Senator we ng'ato ko Oktoba wachonu. Babu seyo kaka governor ng'ato ko senator Oktoba wachonu. Kosa Sifuna dhie senator alo senate. Awacho nini ya? Ng'ato ko kuna ani senator ma Nairobi. We will tell you. But as for now Babu Owino Orengo do governor Siaya. Orengo Nyatieng, Orengo Nyawawa, Onyamayanga. Orengo is a national leader. Kamora mara modhi tibro kawe. So Linda Mwananchi ukianya kapach jo your leaders. Apenji. Gima ukiani Sifuna dwara ng'o, Orengo bende ukiani dwara ng'o, Babu Kendere mose wuok ni dwaro gini. Apenji Steve. Party be ukiani rachungi kosu di register gini movement ni udhi register kaka party. Se wacho ni Steve. To ang'o matek mar nyisa japiny ni wan kaka Linda Mwananchi en mage ma structure marwa en ma kama kaka wapango gini jopiny koro wadhi uru mbele. Steve ing'eni kane wadongo chon emu ne ntiega gode ne ntien kineno jasigu tu kuni got unene mabor wansamo wueni wani got waseneno jasigu jasigu waseneno kama ntiere to jowa mwalinda nikech joma ne dhiga e got ne gin joma nyalo gore wan wasedhi got kwaduogo awachonu un joman piny ka jowa mwaritogi
Ada penjo. Awacho ni nyaka waduog kod gimoro igo kwa kelo numo. Penjo na chiel mogik. Bende neno ka golo William Samoei Ruto e telo en gima yot koso en gima chalo nade? Golo William Samoei Ruto Kasongo en gima jakenya mora mora oseleko ni nyako dog i dala. Nyako dog i dala. To ng'ama gole? Gini chwakre wadhi kelo piny. Koka manye kurom gajwanga ka thul makende magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo ne wan kande kaachiel kod moluor mtumishi Jarimu Omogi mano jachung' e od burano mar Ugenya 2027 kurom gajwang kendo en kacha kaachiel kod movement mar Linda Mwananchi wacho ni bro nyiso wakacha pod ochwakre bro wacho kacha ka sa oromo ni chung kaachiel kod party manero kamano ne japicha machendo ni Felix Omondi kuom tich matek kaachiel kod Medusa machendo luongo ni Nelson Mandela Okore mano wuod Ofonyo Jerusalem dala malel. Kapok watieko ma kamera mari mtumishi Jarimu Omogi ano ka 31 kacha bende un kanyesha Un Masaku. Machakos. Kamano. Ang'o mabiro mbele kanyo kitieko? Ero kamano. Katieko mokwongo we enu Pochkod Park ni timu wa mwahero mare Gor Mahia Nyamrudhi. Kwa mkao ageno kombe Kenya kae. En gima lich, en gima ber uomwa aka johera magor. Nambari Steve nike joma neno wa jomoko be dhoani be lan gimatin. Ningependa kusema kwamba kwanza ni kushukuru Chunyo Nagi TV kwa kunileta leo hii hapa angalau niongee na nyinyi. Na sisi kama Linda Mwananchi, jamani wananchi, sisi tunawalinda na tumesema ya kwamba tukienda mwaka 2027 lazima Kasongo aende nyumbani kwa sababu ya haya. Namba moja ni kwamba Kasongo ameendelea kuua Wakenya. Si kuua tu, bali kuandamiza. Kwa sababu tukiongea wakati huu, wiki hii peke yake, kuna vijana 10 ambao walifariki kwa mitutu ya bunduki. Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba bei ya mafuta iko juu. Ya pili ni kwamba Kasongo na serikali yake wamezidi kuiba pesa ya wananchi. Mwizi hafai kukaa kwa kiti hata siku moja. Kwa hivyo sisi kama Linda Mwananchi tunasema kwamba Kasongo lazima aende nyumbani na aende nyumbani na watu wake wote. La tatu ni kwamba ilivyosema katika sheria ya Kenya na katiba ya Kenya ni kwamba ni haki ya kila mtoto angalau kwenda shule, ni haki ya kila mwananchi kupata matibabu. Si bora afya bora. Kama tatu haya yamemshinda Kasongo, sisi tunasema kwamba 2027 lazima aende nyumbani. Rokamano jo Ugenya unge 2027 mna Jarimu Omogi ma ejatelo mabrogolowa edhier wabedru karachiel mondo wagonyru Ugenya. To kamano siasa en mbola, siasa ok en goch. Erokamano. Erokamano kurom gajwang manaka kiwinjo ni siasa en mbola, siasa ok en goch kurom gajwang. Erokamano mara wenda goni kuom kete mane Chuny Onagi TV pile ka pile wakule kandi chenro ni gima bende wakwai kaka Chuny Onagi TV ene luwa Facebook page marwa ma Chuny Onagi TV medlande luwa bende page marwa ma TikTok Chuny Onagi TV kati subscribe YouTube channel maro mar Chuny Onagi TV nyakoram gajwang. Erokamano mtumishi Jarimu Omogi. Erokamano kuom ko thuolo mari makende mar chopo studio kende mondo melemo ano kigolo kanyo t-shirt Jarimu Omogi Ugenya MP 2027 en mi lande moko wangao ni kamoro ka. Erokamano. Kokamano mane tai cheno ni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronye 1 Uritu Masane.